Eno de chingno kata jumano mabende pod jo Kenya medo kwano lal makotha kelo pacho kendie ngima jogo eko mabende osekao mwandu mathoth mabende osekethore kanyakla kod jogo mabende koro nyaka sani pod odiwo kaluore koda kethruok mabende kodhno okelo negi. Penjo mabende nitiere pach jo Kenya ni mae en El Nino mane onge koso en wach mane mabende timore. Gin lepodego mabende pod wamedo luonu kaka gitimore e pacho kendie kor gwenge mopogore e kind mamoko mathoth mabende waikonu e chenro ni mar ang'ich welo. Weche momiyo pek gin magi. We have given a target to KRA of 3 trillion this year. I know it is achievable. Jatend piny William Ruto wacho ni en gi yie ni KRA bichopo lek mare mar choko usuru maromo trillion 2.7 e giko hiko muom ma higa 2023 2024. Nyumba moja ile tulikuwa tumeweka vitu vyote, chakula na nguo, ikasombwa na maji. Koth mapek machwe pacho kendi medo kelo midhiero e gwenge mopogore. Na tunaomba kwa moyo ambao uko ukiomboleza, tukisema pole na pole tena. Lit Gikuyo okwako aluora maskun primar ma Arap Moi gwenge ma Eldoret e kinde mano bag alamo gik ne ringre jopuonjre abich mano wito ngimagi juma mokalo. Erokamano maduong' mar yudo thuolo mar tuduru kodwa e weche manyien gi mago mag ang'ich welo. Nyinga Jailieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Parni weche gi bende iyudo kokalo e mbui magwa mano mar Ramogi Tv, mano Facebook kanyakla koda YouTube. Wachako gi weche makoth kuma ng'ata chielo wito ngimane e gweng' ma Junda e Kisauni Mombasa bang' ot ruombore kuome kaluwore gi koth mapek manochako chwe e seche mag otieno nyaka piny oru kawuono. En gino mabende norocho chenro mag wuoth e apaya ma Kibarani e seche mag okinyi bang' pi oula pong'o apayano matudo gwenge machangamwe kod chula ma Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Chenro mag wuoth ne orochore e gwenge mopogore e kaunti ma Mombasa bang' koth mapek chwe e otieno mangima. Weg gache kaachiel kod jogo mawuotho gi tiendgi ne obedo gi tich matek kaluwore gi pi oula mane opong'o thoth apeyni ka apaya ma Kibarani en achiel kuom kuonde ma pi ne opong'o. Kaluwore gi kodhno, ng'at achiel ne owito ngimane e gweng' ma Junda e Kisauni bang' ot mane entiere ruombore kuome ka ot machielo ne bende uruombore piny e gweng' ma Kambi Kikuyu e od bura Manyali. Mapampa zimejaa kwa mlango ya geti yangu Ziwa la Ng'ombe. Sasa mitaro imezibwa, tumeambiwa imechokorwa, maji itaingia, maji imeblock kila mahali. Serikali imesema hakuna almino, lakini hii mvua ya siku moja imejaa karibu almino. Je, kifuliza kama wiki moja itakuwa ni hatari. Kwa hivyo serikali ishungulie mambo na almino. Isisahau ikisema kuwa almino hakuna. Mwanzo ilitangazwa kuwa El Nino iko, wakatenga pesa. Hizi pesa zilitengwa kwa sababu ya majanga kama haya. Je, alipotangaza kuwa hakuna El Nino tena, hizi pesa zilirudi kwenye mifuko ama bado zilitengwa ikiwa bado ni za hii madhara? Jodak e gweng' ma Ziwa la Ng'ombe mabende pi oula ne odonjo nyaka e utegi koro ywak ne tend kaunti mondo mi orangie yo machielo manyalo rakore gi masiche mikelo gi pi oula. Leta hatari kwa sababu ya watu kutembea na pia magari na watu vidogo na maji ni mengi. Kwa hivyo serikali ifanye bidii kutafuta njia, yani njia nyingi ndio wakati kama huu wakabiliane nao. Tatizo kubwa, kaunti haina sheria ya utupaji takataka kwa sababu takataka zinatupwa kila sehemu. Mvua inaponyesha inabeba zile takataka zote inajaza kwenye mitaro. Kwa hivyo mtaro hata kama unafaa kupitisha maji, utapitisha maji kwa muda mchache ishaziba. Achiel kuom chenro magidwane oketie maino en mano mar choko taka mikoni dino odundu mag tero pi taka. Kaunti kuje na sheria ya kutupa takataka. Make sure kuwa sehemu zote ambazo ni town center ziko na sehemu za kuweka takataka. Nyumba zote za wapangaji ziko na sehemu za kuweka takataka, kwa sababu sasa ukitembea pembasi zimeziba mitaro. Sasa Mr. MCA Hamisi Nyota, gavana wetu Abdi Swamad
ametuacha hivi na amesema ya kwamba atabadilisha. Hatujaona mabadiliko. Pesa zenye zimetengwa sioni vijana wakitengeneza hizo mitaru. Magi timore bang' tend kaunti ma Mombasa ebwo migao mar gero udi koda peini koni ne gisetimo ikruok makare bang' kane jokor lwasi oyango ni koth mapek mar El Nino ne kidek chwe e pacho ka. Tumeweza kuassess na mainjinia wakatoa wasia wao, wakasema lazima hizi ziweze kuwa expanded. Sasa wana zimekuwa expanded na maji hapa sasa yatapita vizuri. We have done drainage preparedness, some of them construction, some of them cleaning. One of the major areas where we have done a big box culvert, a twin box culvert where my minister goes through is the Kashani Bridge, which is barely 700 meters from here. Mombasa yangu because kuna kazi kubwa amefanya siku za nyuma na tunatarajia because tuna expect the third phase to be launched soon, na tunajua kuwa hii itasaidia pakubwa kuweza kusafisha mitaro na hata mitaa yetu kuondoa taka na kuwezesha maji ya mvua kupita. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Pod mane wechego eni koth mapek mamedo chwe e gwenge mopogore pachoka sani koro sichako kelo midhiero. Familia maheo 100 odong' maonge kar jot e gwenge matigania e kaunti ma Meru tok pi oula muomo udigi. Kaka Joyce Oduor lero, miyo moro mapek nde kalapapla oreso motere od thieth tok ambulance manoting'e moko e chuodho e kaunti no ma Isiolo. Ne en koth mapek manochako chwe otieno ma piny orugodo kawuono e gwenge matigania West County ma Meru, gino makoro miyo familia moheo 100 sani koro odong' maonge kar jot tok pi oula muomo udigi. Midhiero makamano koro weyo familia go maonge chiemo, kuonde nindo to kata lewni duto pi oula oywero. Kaluwore kod jodak makono, pi oula bende hinyo chal mar ngimagi kaluwore ni oywero liete, oywero puothegi, okelo kute kod pi mochido madum maracha. Nyumba moja ile tulikuwa tumeweka vitu vyote, chakula na nguo, ikaenda ikasombwa na maji, ikaanguka, ikabomoka. Kijana yule alikuwa amebaki ndani, akatoka tu, alinusurika tu kwa upeo wa nini wa nywele tu hivyo. Kutoka last week maji naingia kwa maboma. Sasa ile maji imeingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule yako karibu. Maji nawafuata mpaka huko. Sasa kama sasa hizi nimeama mboma kama 4. Sasa hata nimechoka, hata nimeacha manguo kila mahali. Mfugo yangu ingine imepotea, hata sijaona, ni ng'ombe tu nimeona moja. Alafu ukiangalia hii imeleta madhara mingi. Mpaka imefukua hiyo manyumba za wafu, yani unakuta yani hata imeharibu mahali hata iwezi tajika sahi. Hata kuku mwenye alikuwa tumemvuga alipepea njuu, alipepea na maji njuu. Tukawa hatuna chakula yote ilienda na maji. Watoto karibu wasombo na maji. Jodak makono koro kwayo sirikal mondo ternegi kony mapiyo mar chiemo, ongede mag nindo kod lewni. Ka jalup County Commissioner Matigania West Faith Murage be koro kwayo jodak makono obeda kicha kosingo mar tero negi kony kowuok kuom jomsalaba makwara. Sasa saa hii sisi hatuna nguo, hatuna chakula, mahali hata ya kulala, mattress sote, blanket sote zimeloa maji, zingine hata zimebeba viatu ya kijana ya shule na hata uniform silienda na maji. Sasa vile niko hapa mimi niko desperate, niko na watoto, sijui ni aje nitanjimundu sasa kuanzia saa hii na sina mapato kwa sasa. Ombi langu ni vile serikali walisema tu wametenga pesa ya kusaidia in case maneno kama haya yakitokea. Kwa hivyo naomba mimi nikuwa muadhiriwa kabisa, ndio mimi nimeadhirika. Serikali iniangalie, hata ikiwezekana kuanzia siku ya leo tu, chakula hakuna, hata kijana hana nguo na hata mama hana nguo. Kile naweza promise tukiwa na wapi nani James? Yes. Hapa ofisi ya mheshimiwa. Yes. Ni tutafuta chakula haraka iwezekanavyo, na najua tukishirikiana na ofisi ya mheshimiwa, yes, tutapata chakula. Na mimi mwenyewe nitaileta wapi kuhakikisha wenye tumeorodhesha wamefaidika. E kaunti ma Isiolo, miyo moro mapeke gwenge ma Malkadaka e sub-county ma Garbatula e kaunti ma Isiolo mane dwaro thieth mapiyo oresi kod kalapapla tok ambulance mane tere e od thieth ma Isiolo County Teaching and Referral Hospital moko e chuodho e gwenge ma Kulamawe nikech koth mapek mosebedo ka chwe e gwenge go e jumani.
Chenro mar reso miyono notimo kod nywako lwedo mar tim mar 10 County ma Isiolo, Northern Rangelands Trust NRT kod Lewa Wildlife Conservancy mane olgolo kalapapla. The patient had I think complication of pregnancy. She could not deliver normally because she was fully dilated from around 1 in the morning. The patient have arrived stable. It is being managed at the county referral hospital at the Department of Maternity. We are reviewing right now, and we will take care of the patient definitely. She's in a stable condition as we speak right now. E County Manaroka, County Commissioner Isaac Masinde kwayo jodak makono mondo ritre maber e kinde mag koth. Masinde manoloso e apisi mare ochiwo siem ne jodak ewi moko kuom gik monego githegre godo kaka buok e tie yien e seche ma koth chwe, kalo aora kata keto jamni okala aora e kind weche mamoko. Nataka nichukue nafasi hii kwanza nihakikishie wakaaji wa Narok kwamba asa county sisi tuko macho, tumeweka measures, mikakati ya kuhakikisha kwamba mvua ikinyesha watu wetu wako safe. Kwa hivyo nataka kuhimiza wananchi wote wakati mvua inanyesha wakuwe macho, wasikae tu kwa nyumba na wajaribu kuhakikisha kwamba wasifuke mito wakati mvua inanyesha. Hata wale ambao wanaendesha magari wakati mvua inanyesha, wakiona maji imekuwa mingi, let them not try to kufuka. E juma mokalo, jolony e koro chal mar kor lwasi nowacho ni koth mapek podi biro medo chwe e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto wacho ni en gi yie ni duol mochung' ne choko osuru KRA dhi chopo lek mare mar $3 trillion e giko hiko mo mar 2023-2024. Ruto manodhialo nyasi mar odiechieng' jogo osuru e boma Mombasa wacho ni goyo osuru e yo kende mar konyo sirkal chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino lero, Ruto onyiso jopiny mondo bi oket sirkal tesre e wi chenro mag dongruok bang' chulo osuru. Kaoloso e kinde nyasi mar dhialo odiechieng' jogo osuru e pacho kae, jatend piny Dr. William Ruto onyiso geno mare ni duol mochung' ne choko osuru KRA dhi chopo lek mare mar choko osuru maromo $3 trillion e giko higani. We have given a target to KRA of 3 trillion this year. I know it is achievable. I know it's doable. And next year, I know we can do 4 trillion. I am looking at the day when we will not have any fiscal deficits. And it is not too far from now. Because if everybody paid their bit, we would not need all the fiscal deficits that we have, if everybody paid their bit. Duol mar KRA osebedo kod wich bar mar chopo lek makamano e kinde ma jopiny, riwruoge mag jotich, riwruok mar Azimio kod jotend dinde osebedo kaseyo William Ruto kuom thung'o oganda jo Kenya kod osuru. Mana kaka pile, Ruto odhi nyime kod yalo injili mar jiwo ji duto mondo chul osuru kaka yo mar siro piny owacho e chwalo chenro mage mag dongruok kaachiel gi bero ngima jopiny. Your Excellency, domestic resource mobilization remains a major source of long-term financing for sustainable development across the world. Independence, our sovereignty, is when we can manage our own affairs, when we can meet all our obligations, when we can pay for all the services that are due to us and fund all that we need in Kenya. Kata kamano, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua osingo mar neno ni osuru mag jopiny oti kodo e yo makare kendo kwayo jopiny mondo ket sirkal tesre mar yudo dongruok bang' golo osuru. Those of us in the executive who work under the president have very clear and unequivocal instructions from the president that all taxes, all funds collected from taxpayers and given to us through appropriation by the National Assembly must be used prudently and for the purpose for which they have been raised. We must all pay tax. And once we are paid tax, let us demand from government that our taxes are used in the proper manner. They are not stolen, they are not corruptly used, they are used in the proper manner.
I am really looking for that day when we all pay tax and demand from government that that tax is used. Mopogore kod sirikal mar Jubilee, piny owacho mar Kenya Kwanza oloko tanga e chenro mare maneno ni girwako osuru duto e okapu margi. Kaluwore kod jatend piny William Ruto, piny owacho mare ok bi sando joma oyud kod ketho mar pondo ne chulo osuru, kar mano gibiro timo twak kodgi. There is still a lot of money out there. There are still many people who are not paying tax. Slowly but surely we will speak to them, we will talk to them, we will encourage them, we will work with them until we all pay tax. That's all we need to do. The rest can be achieved. So, and as I have said, it doesn't have to be punitive. It doesn't have to amount to harassment, but we must be firm, we must be decisive, and everybody must keep their part of the bargain. Maena taro kod kinde machien kuma duol mar KRA ne tiyo kod obila e mako kendo sando weg kembe mane isayo kod dhanjo ne chulo osuru, kaka seneta ma Nakuru Tabitha Karanja mar kambi loso amuna mar Keroche. E komachielo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua odok ne jatende e wi seyo mosebedo kaluwore e wi tiyo kod omenda makore lach e timo limbe e pinje ma oko. Gachagua wacho ni limbe makamago osechako nyago olemo kuom ywayo joket mwandu kod jolimbe mawuok e pinje ma oko, gino madhi bero uchumi. Because of anchoring the country properly in the international stage, Kenya is now the destination of choice for investors and for tourists. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kingi Charles mar adek kod jaode Malkia Camilo tieko wuodhgi mar ndalo 4 pachoka kendo doke piny Ingereza, ma en limbe mare mokwongo pachoka nyaka nobed Kingi kane nong'iyo mar rido tudruok e kind pinje ariyogo. E limbe mare mogik kawuono, jotelogo nowuotho e koth mapek manochwe boma Mombasa ka gilimo kuonde mopogore e kaunti no. Ne gichako limbe makawuono koa Mombasa Memorial Cathedral, gidhi Msikiti ma Mandhri ka gitieko kod Fort Jesus. Tok mae ne giidho ndege mar Kingi e lap ndeke ma Moi ka okowgi kod jatend piny William Ruto e kind jotelo mamoko ma pachoka. Gikanyo bende wadhi godo e yweyo wa mokwongo, to kapok adhi ntiere koda moko kuom ote magi. Konuru jatend piny ja usuru ni ma El Nino mano kanyero Sara Singa mar wang' nen wacho nunjo be nowuoye weche mag El Nino. Ramogi TV wamor kako kelonwa habari wacho ni moso jaodi mihero Sara Atieno mano kanyero Nyaseme. Odhiambo jana mbaka piyo wacho ni Jael waneni mokwe ka ikelo weche manyien. Kabende ote machielo en kendie iwacho ni koth mabende chwe sani en kodh nero mar El Nino, to jatend piny to nosewacho ni El Nino onge. Koro gimiwa ler ni en koth mane mabende koro goyo piny gi sani. Inyisa kende ni sirkal odak mana ni tax to midhiero omwomo jopiny. Otieno maber ne anyuola ni ma e gweng' mar Utende Pacho mano kanyero Fredo Suru kentiere Dandora kanyero Phase 2. Ero kamana inya kuom ote mari. Abraham Ogwidhi kantiere Kisui Mbeta ineno habari e yo makare kabisa. Iwacho ni ote kodwa kod koth mabende chwe gi kinde machalo koda mae. Magi moko kuom ote magi mabende donjonwa e laiwa mar ote machok ma en 2-3-6-000. Par kanyo ni bende inyalo we e mbui marwa mano mar Facebook kata YouTube Ramogi TV. Wadhi mani yweyo machok waduogo gi mathoth, kik idhi mabor.
Yo mtu wangu ni aje? Vipi? Ko fresh? Niko poa. Umejipanga leo? Mimi ni mtu wa Viusasa mbaya. Wewe ni mse Viusasa mbaya. Kabisa. Una watchingi nini on Viusasa bro? Beki. Na Morio best yangu pia alikuanga Inspector Mwala. Saa zile nataka nione zile wakati alikuwa. Narudi tu kwa Viusasa. Wagwan bro, wagwan. Napenda hivyo. Unaweza cheza na *487 *3#. Wagwan. Chezeni na Viusasa. You never know. Ni wewe ndio unaweza kuwa napata next na nikipata umejipanga. Unakuona ka lunch mtu yangu. Vile boys wangu hapa hivi amenice. Si ndio? Hata sasa hii naenda kula nyama. Noma. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Wang jowi mari maihero kendo igeno. Ramogi TV yango igni ariyo e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mararieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homa Bay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa. Kendo wabiro bago budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alam mar go erokamano ni Nyasaye kuom tayowa e higni gi duto. Jolendo magwa muhero kaka Lynn Ramogi, Stella Brenda Nyathi Ochieng, DJ Kolo, DJ Vic, Nginja the Entertainer, Min Jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote ramogisales@royalmedia.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor to kod puonj ne oganda luo. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo. Lungani Kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani Nginja the Entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Machiegni kendo kwa dhi nyime ni gikone to board mochung' ne chwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag mbalariany mano HELB otieko chenro mar yango hola mibiro mi jopuonjre mantiere hikgi mokwongo mar somo e mbalariany kod tiegruok mag TVET mano kokalo lai manyien mar chwalo omenda go. Kaluwore kod barua mowuok ka migawo mar somo, omenda go ibiro chwal ne jopuonjre mopodho kwayo magi e mbalariany kod agulu mag bengi magi kochakore tarik 7 dwe mar 11 higani. Jopuonjre ikwayo mondo ne ni nonro magi mag bengi mane gichiwo e kinde ndikruok nitiere kare. Mae timore seche ma jopuonjre mag mbalariany mopogore osebedo ka ng'anyo ka gisundo HELB mondo ogol omenda mag somo ne gin. We have focused extensively on funding education. If you compare last year, the education budget last year was 545 billion. This year, including what we have factored in the supplementary that is now in Parliament, it is improving from 545 billion
to 690 billion, a whole 145 billion additional money for our education. And this is deliberate. It is deliberate because we believe every child in Kenya should have a chance at life by making sure that they have access to education. Pod wadhi nyime koda weche manyien kuma bende ne en ywa kod lit e seche ma ringre nyithindo 5 manowito ngimagi e pi ne ochopo e skul primar ma Arap Moi e boma ma Eldoret ne alam makende. Nyithindogo nonego tim penj margi mar klas 8 kendo ne gin moko kuom nyithindo 10 mokwongo mane timo maber e skundno. Eric Ounda ntiere gi mathoth. Lit mar wito nyathi, janyuol ema winjo ahinya. Ne en lit kod kuyo e kinde ma jonyuol, wede kod osiepe ne oneno ringre nyithindo mane otho e pi. Jotich mag msalaba marakwar ne oyudo tich matek mar bedo johocho mag jogo mane lit osaso kaluwore kod tho mar nyithindogo. Sababu tunajiuliza maswali, mbona ni watoto werevu from index 1 to index 5? So ni tuko na uchungu sana. Nyithindogo Godwin Kiprono, Anthony Kirwa Kipto, Evans Kiplimo Koech, Abel Kipkemoi kod Caleb Kirui ne gin nyithindo mariek ni mar ne gimako namba 1 nyaka 5 e penj margi mane ondik gi godo mar timo penj maduong' mar klas 8. Mano bende ne omiyo jonyuol kod jopuonj oketo geno maduong' kuomgi kaluwore kod duokono majaber. Walikuwa wanaitwa top cream katika shule. Hawa vijana 5 walikuwa index number 1 mpaka number 5 wote. Mtoto wangu past alikuwa amenipromise atakuwa daktari. Hata sina la kusema sana, niko na usito sana. Jonyuol kane loso ne olero ni nyaka sani pok oyangore gima ne otimore mane omiyo nyithindogi owito ngimagi. Alikuwa ananiambia nitakuwa pilot, nataka nisomee niendeshe ndege. Chukua mtoto, nilileta mtoto akiwa hai na kuja chukua akiwa ameenda. Jatend magawa mar Amazement Park Nixon Koimur bende ne oyuoro e kopo mar ringre nyithindogo ma okwang'uono jonyuol kod jok mane oyuoro ikno. Nzi wetu wasikue wanashangaa uko nje juu ya mambo kama hiyo. Jotelo bende mane otelnegi kod gavana ma Uasin Gishu Jonathan B kod jaod Buramai na Moi Chepkonga ne oyuoro ikno ma okwayo mondo ji okware ng'uono ni mar gima ne otimore ne en ajali. Eric Ounda, Ramogi TV. Omedo timo mos ne jogo mabende no wito nyithindgi kata johera magi kabende pod kaka jonyuola medo penjo ni to arita maga nyithigi e kinde mabende gintiere skul chalo nade. Chendo mag wuoth okethore apaya mawuok Siaya kochimo Nyadorera okinyi ma kawuono bang' jopuonjre masomo e bad mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e bomano ma Siaya bago ng'anyo kendo loro apaya no kaluwore koda chal marach mar arita e mbalariany. Jopuonjre go kotenegi koda Oduor Simon olero ni ndalo manok mokalo gisebedo ka imonjogi gi jomaundu ma ok ong'ere kendo ikwalo simbe gi mag ong'we yamo, kompyuta kaachiel koda gige kanisa. Gilero ni dichuo mane gimako otieno ma piny oru godo kawuono kendo tere e apis jorit mag mbalariany bang' yude kopondo kendo orito monjo jopuonjre manyiri. Kata kamano ne olal nono okinyi ma kawuono. Jopuonjre go koro dwaro mondo othich oko jorit go nikech gichich ni gitiyo gi jomaundu. Tapenye ni jamaa unaenda wapi? Akanidanganya ati yeye ni first year or yeye administration block. Tapenye ndio mango koni to kan ni first year the hostel security ochunga chaka nene ok nie ginindo e gichunge ginene karido ramwalo kucho aneno ko chunge the hostel to security bo chunge kora wacho ni chal ni jogo ng'ani makodhi donja ge madhe timore awuok adhi nindo ka giksa uchiel tigo chona ni ng'ato mono jinindo kwadhi tayudo ka komredo segoyo kete kanya cha to security okawe ma onwang'e ni piny ru administration biri kawe ka gigo kinyi ting'isa ni security oweng'acha. Before all those things happened, there was a student that was beaten down the forest. Yes. So we want the administration to tell us what is happening. We are giving them 2 hours. Yes. Kama hawezi address
tutachukua action kwa mkono yetu. We are losing so many things. We first lost a television, we lost laptops, we've lost church mixers. Now people are coming here trying to rape our own ladies, comrades who have always paid. Our insecurity issues is here. If they are not going to change the security is here, then we are going to demand that we be taken to main campus where security is. We cannot come here to be dumped here where there is a lot of insecurity, yet our lives are in danger. Comrades power! Comrades power! Jalup County Commissioner Maluanda Abraham Kemboi notayo chenro mar ketho yedhe mamero ji e chiro makima we homo kabende ojiwo jodak mondo otimo hala makelo dongruok. Kemboi olero ni yedhe mamero ji osemiyo dongruok odok chien e alworano ka thoth jodak makanyo ketho saa e kuonde ma iuse yedhe go kama bende gichane timbe maundu. Kemboi kachiel kod ruodhi mag sub county Maluanda ne otiayo mach masinde 10 mag go punda Nyasore kachiel kod puko oko liters maromo 200 mag kong changa ma bende ne gichoko e kuonde mimadhe kongo mopogore opogore. Babu leo asubuhi nilikuwa hapo karibu saa 12:30 asubuhi, napata zaidi ya walevi 20 wamekaa hapo. Wengine wanasokota bangi, wengine wanavuta chang'aa. Sasa nikashangaa, mahindi iko kwa shamba inafaa ipaliliwe. Hawa watu ambao wamelewa hiyo saa 12 asubuhi watafanya kazi gani? Kwa hivyo hii hatutakubaliana. Tumeelewana na landlord, hata landlord pia na amesema amemchokesha. So tumeelewana na landlord, huyo mama ahame atoke hapo. Kwa hivyo mama akihama na hakikisha hii kima ya kwamba maneno ya chang'aa hapa itakoma. Ukiamua ya kwamba wewe ni mkulima, kwa sababu hapa kila mtu anajua tofauti ya bangi na mahindi na maharagwe. Tusikuje kwa shamba utuambie haujui hii kitu ilimea namna gani. Lazima tubadilishe jamii yetu ya hapa Kima, ya kule Shembero, ya kule Kwanda na Luanda kwa ujumla. Hiyo tumeamua. Na ni sisi tutafanya hiyo kazi pamoja na hawa wazee. Jopure gwenge ma Olkalou e county ma Nyandarua kwano lal kalure koda repe masik ketho mwandugi e puothe. Jodago wacho ni repe go nowuok koa e nam ma Olbolosat kod yawono mama Kindu. Ka giwuoyo kinde mane giyudo chiemb kony kwa kuom piny owacho, giywago medruok repe mabedo oseketho puothe kendo weyo gi nono kata bed ni gin jopur mosebedo ka loso chiembgi owuon. Koro gikwayo riwruog jorit le bungu mano KWS mondo chop mapiyo oresgi ka bende gidwaro mondo chulgi kuom lala magiseyudo. Wach manosir kod jaod bura ma county no Faith Gitau. Mamu waone akuire. Sisi hatujaletewa chakula kwa sababu hatulimangi, sisi ni wakulima hodari. Lakini kuna viboko iko hapa kwa damu imekula chakula zetu zote ambaye hakuna kitu tutafuna hata kimoja. Sisi tutaomba serikali hii serikali ya national government. Tafadhali ondoeni hizi viboko kwa sababu sisi tuko na hasara ya kutosha na hasara mingi ambaye hatutafuna kitu. Second, hii wanyama wametuletea hata ujinga. Watoto wetu wakienda shule, hakuna mtoto anaweza enda shule kama saa 2 haijafika kwa sababu hii viboko inarudi kwa maji saa 1:30. Kwa hivyo watoto wetu wote wanaendaga saa 2. Nikafikiria ni vizuri niwaletee chakula ya kukula, na in addition tuko na village kwa side hii ambayo inakaa watu wa kutoka Bali, Turkana, Bali, within the country wanakuja hapa, wamekaa hapa na hawana mashamba ya kulima. Kwa hivyo leo nimewaletea chakula, sio kusema ati hawa ni wavivu, ni vile wako na shida kubwa sana. Ikiwa chakula zao zimekuliwa na viboko, hawana chakula ya kupatia hata watoto jioni. En wachne Roma bende chakterwa e yweyo marwa mano mar ariyo e weche gi manyien mago maga ngichwelo ange ote magi mabende nitiere e Facebook page marwa anyanga makapiyo insa kene jailieta moro kod weche manyien maga ngichwelo ler adua gogo katuma koni endi bende winjo kata nene live e yono makare kabisa. Alwala Junior iwacho ni bende ineno waka intiere Dirubi Orphanage ka Amos Masinderma iwacho ni moso Josinderma kendo koth oketo mana indoors ka wuono wacho ni onge kumodhie. Ruth Nyathio Chieng itimo mos ne familia mowito nyithindo go Nyasaye oket chunygi kama okwene no weche manyien ka intiere gwenge go maga umoja. Waduogo gi mathoth mana bang' kinde machuok.
nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Wachwa gimoro kae, Choti Sardani en ng'a? Choti Sardani en wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani ndi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Riwruok mar mine molony e alwora ma Nyanza koro geto jiwo joma mine e alworano e wi weche dongruok bang' sidho ayanga riwruogno e nyasi manokelo kanyakla jotelo mopogore ma pachoka. Kaka James Okoth lero, riwruogni mar Professional Association of Nyanza Women kata PANY igeno ni dhi chwalo chenro mag dongruoge e sectors mopogore e Nyanza kod alwora mare. Jambetre mar piny Amerika, Meg Whitman, jatend migao mar weche tudruok Eliud Owalo, gin moko kuom welo mane ochopo e nyasi mar yango riwruog jolony mar joma mine e alwora ma Nyanza. Karibu sana. Romono nokelo jolony ma joma mine e sectors mopogore ka gitwak e wi chenro mopogore mag jiwo joma mine e alwora ma Nyanza e weche tudruok. E twak mare, jambetre ma piny Amerika no pako tend joma mine kendo jiwo jokanyo kuom okang' ma gikawno. And I think it's super important not to be afraid, not to be worried about failing. You've got to try and you've got to show the world that you can do it. And my experience is every time I put a woman in a job at my companies that I ran, they were worried, they weren't sure they could do it, but they did an amazing job. So I like to say, you go girls. Kotwak bang' chako ayanga riwruok ma bende iluongo ni PANY Women e yo machuok, jalup jakom Rose Nyamunga no lero ni gichano chwalo chenro mag dongruok kochakre e kor gwenge nyaka counties te makaluo. Ng'ato ka ng'ato biro bedo gi an agenda. Agenda ni no itime in your village, so it should be also reflected in your sub-county, in your county, and some of them will affect our region as a whole. So wakelo wabet kamora chiel kaka mine gi one agenda ni we must support each other. Oro chakre kawuono to ena wuoth aching kiny wantie Maseno University ka wapidho yien, wabro pidho yiende ma okalo 1,000 ka wan be wawacho go ni wan be wan e conversation mar climate action, wadwa dok chien mondo watudre gi migepi mang'iyo ni to alwora wa chalo yo manade.
Adwa wacho kendo maler ni Waziri Eliud Owalo ene patron marwa mar Pany Women. Okwa joma mine mondo okaw omenda mag hola ahinya to ma piny owacho chwalo e kinde ma joma mine e alwora ma Nyanza bende koro nigi geno mar yudo sir e wechegi mag dongruok kokalo e riwruok manyien mar Pany Women. Be part and parcel of our transformational agenda in this region by way of the economy. We believe that the economy of this region has got great potential, and working in partnership with you people from the private sector, our foreign partners, we are able to turn around the economy of this region. And we have said we are going to change the paradigm in this region so that we focus more on the economy as opposed to retrogressive politics. That is what we want to do moving forward. Related to all this is opportunities available in various facets of government. We have got many funds. The Women Enterprise Fund, of course the Hustler Fund, the Youth Enterprise Fund. Let us encourage our people to access those funds. James Sokoth, Ramogi TV. Moko kuom oganda kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no keto kenge makare mar neno ni chenro mar choko pach oganda e weche dongruok otim e yo makare mondo oganda oyud thuolo mar golo pachgi. Jojuma lerono matut. Chike ma pacho ka yango nywando pach oganda e chenro mag dongruok kaka ginoero ma ochuno. Chike matayo sirikand loch gwenge ma bende ong'ere kaka County Government Act 2012 bende dwaro ni pach oganda nyaka koro kaw e seche duto ma itimo chenro mag dongruok ma oting'o mano ma loso budget. Kata kamano, moko kuom oganda e kaunti ma Migori pod ywak ni pach oganda ok osebed kinywando makare e dongruok ma itimo kod piny owacho e kaunti ma Migori. To nitie jodongo moko mok nya winjo English. To nego bed ni manyo yo moro men bende ogolo godo pache e pesa ne nikech ma pesa jopiny. Koro miyo wawacho niya migawo motenore gi weche mag kawo pach jopiny moso e budget sako e Migori County ka giyie mondo gitim gini e yo makare. Koro ne wakwa participation gi onego tim chakre village level mondo japiny ong'e nang'o matimre e gweng'gi ke joma ng'eny onge information. Moko kuom jokanyo maketo mag oganda e kaunti ma Migori wacho gan mathoth pok oyudo thuolo mar golo pachgi e chenro mag dongruok to ahinya mano mar budget. Chenro mar kawo pach jopiny e loso budget mar omenda ma Migori County ka osebedo kok time yo makare. Nyocha wabedo gi mor ka jatelo mochung' ne weche mag kawo budget luongo ni budget chair committee nowacho maber ni wang' ne gidwa time yo makare. Tadwa mi kuom ranyisi manotim rongo olok kumitime chenro kodong' dakika 10 to ji onego bed ni chako timo chenro. Mano nyiso ni oganda mano yudo thuolo mondo mi ochop kanyo ne gin oganda matin. Giwani bende chenro mar kawo pach oganda itimo kamoro achiel e sub counties koro osemiyo oganda mathoth ok nyud thuolo mag golo pachgi e chenro mag dongruok. Okaw gini odhi okete e sub county headquarter. Sub counties headquarters ng'enyne gi bor gi tung piny koni gi koni. Oganda ok yudo thuolo makare mondo mi gichop kanyo e wang' sa. Wagombo mondo bede village level, up to village level. Nikech ka kutere kumidhe mtoka to jibo complain ni wionge ang'oa gionge fare gang'o to kokele diere kan nikech samoro wadil gi jok matin mane nyalo afford to jok modong' ka mind gi gin gi wisdom mantie gik manonego giwachi ma ok ginyal chopo nikech fare but kado okete machiegni to de gichopo. Bende giwacho ni obo kaka mano mar budget madwa ni oganda koro gol pachgi bende ok oseber ka imiyo oganda motelo ne chenro no ka bende ma imiyo oganda macho mondo koro gol pachgi ok nitie kod ler mathoth e gigo eko ma onego gigole pachgi. Ng'oni gima ji dwa discuss ni buk ma ji dwa ng'iyo ni obuk mang'ongo to thuolo mimiyou mondo mi udhi through bugni en thuolo matin mok unyal ng'iyo gimoro ka gimoro. Koro nwang'o ka kinde munyalo kawo mondo mi wach weche motenore gik mane bugno te. Kalure kod ywak bende koro chenro mar kawo pach oganda osebed ka itime kaunti ma Migori. Riwruogno ma ong'ere kaka Forum for Civil Participation in Governance osendiko nodwano ma Migori ka gichiwo ng'ur margi e wi mayo mar chenro mar kawo pach oganda e paro mar chik mar omenda ma ong'ere kaka Finance Bill 2023 ne otim e gwego mag Rongo. E barua ne giwacho ni chenro ni mar kawo pach oganda e gwego mag Rongo ok ne otim makare. Wera ni kama ne olandi ni chenro machal kod ma ne onego tim ok ema ne otim e chenro ni mar kawo pach oganda. George Juma, Ramogi TV.
Migori. Gisani wantiere pau tuke kumatuke Safaricom chapadimba uchomo Bomet ginakuru giko dirani maromo timbe apar kod auchiel mawuoke hoho marokak dhi piem e tukego. Odiechieng' makinye pau tuke Masili Bwet Kabianga High School makericho dhi gocho gi Ololunga Manarok e tugo mokwongo mano korka joma chuo. E tugo mar ariyo Leisa Hill Academy Makajiado dhi rado gi tim mapacho Kamungei FC. Korka joma nyiri joloch Makajiado Tembea FC ikore ne tugo e kindgi kod Blue Hills makericho eka Swondo mawuok Bomet gocho gi All Melil. Ya kichwa pale anajaribu kutia msichana jina nambari 16 anaingia huko jezi nambari 5 kufanya kazi yake. Tim mar Kenya mar mine mar hockey ogole tuke maglaro thuolo mar dhi chung'ne Afrika e Olympic mahiga manyien bang' kanologi 1-0 gi Nigeria odhiambo makawuono. Tugono nogo e bomano ma Pretoria, Afrika ma milambo. Kapten ma Kenya Lynn Kipsang wacho ni gisepuonjore kuom makosa mane gitimo momiyo nologi gi Nigeria. Nigeria koro emodonjo e final. Of the Kenyan stick there into the goal over her goalkeeper. Well, we didn't think he's from Nigeria. They've made it through to the final of AFCON 2023. First team to do, is it? Yes, it's not, but anyway, the results that we get. I would like to congratulate Nigeria for their win. They really fought for it, and I think best luck for my team, tough luck. We live to fight another day. Yes, we'll take our lessons, and as I've said earlier, we live to fight another day. Seriously. Hey, how does that feel? I feel so happy, so proud of the ladies, so proud of my coaches, the federation, in fact Nigeria. I'm so proud, I'm so happy. Well, from the first matches, initially, if you remember, I talked about the weather. The weather, we're not used to that weather. It was so cold, and we had to adjust, and we're not used to the field. Kanyo bende maneno ka waloro godo weche manyien mago mag ang'ich welo pod oboiko ni mage kin mamoko kochopo kindego mago mag weche manyien mag oimorero kamane Nyajaro Soje wacho ni waneni kaunti kod engineer Mike Musa Tiego obote woda Sembo owuorwaga kanyakla koda in mano Green Army Chief mar Gor Mahia mano Soja 001 ero kamana inya maduonga niluonga ni Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno watude kanyiro kochopo saa 3.